Epautu Kenya Kormagajuan Club mar Migori Youths nitire kod lek madonje lig maduong' mar adhula pacho ka KPL kata odoko ni tuke ariyo mosekalo poko dhinegi kaka gidwaro. Lig mar National Super League ogik karumo ka klepe mag Shaban FC gi Murang'a Seal oseng'ado tiko madonje lig maduong'. James Opondo miwa ler mathoth kotendo gi wachno. Lig mar National Super League ochopo ngiende ka klepe ariyo oseng'ado tiko mar donjo e lig maduong' mar Kenya Premier League. Club mar Shaban FC kaachiel gi Murang'a Seals biro donjo e lig ka thuolo mar adek omako mach e kind club mar Migori Youth kaachiel gi Mara Sugar. Migori Youth pok chuny gi ojony e laro thuolo mar adek ka club mabiro tieko e thuolo mar adek biro rakore gi club mabiro tieko e thuolo mar 16 e lig maduong'. Jalup kocha ma Migori Youth Sammy Owano wacho ni wuoth pod rabora, kata kamano gibiro donjo e lig maduong'. Tuko na target, tulianza tukijua lazima this year lazima tuende KPL and focus bado iko hapo. Nothing may change. Yeah, still have 3 matches to go, 1 game at a time. Next game it's against Busi home. Rajia to win. Bang' wito points adek e kind gi club mar Shaban FC odichieng' manyoro, club mar Migori Youth koro omako thuolo mar 4 e chung' mar timbe gi points 50 bang' tugo tuke 28 ka club mar Mara Sugar omako thuolo mar 3 points maromre gi Migori Youth, kata kamano gin gi gonde mang'eny. Sisi tumeridhika na point. Tumeridhika vile tumelose, tuna focus next game, tunajua bado tuna focus kupanda league. Ndio yetu, tunapandisha kwenda playoff, sasa matijio yetu kumaliza number 2. Possibly tunaona kama hatutafikia hapo. Gwenge manyanza osebedo ka onge club ka johera mag klepe ariyogi ma Migori Youth kaachiel gi Shaban FC ni kod geno ni gikone to timbe ariyogo biro ting'o nying Nyanza e tuke mag Kenya Premier League. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere